Manainya Charles Hagoniero manainya Abala Wanga hin beda bro mi thuolo mano mar duoko moko kuom penjo mabede jopiny na nitiere godo gi wachni mogik. Kamano koro aneno kama maturity koro obetie. Charles obuya koro obedo maturity. An pok atamra loso. Pok atamra bet gi jogo mondo los. Charles onge maber kaka nyocha gichako timbegi. Ng'ama nochako gigi gindik mandikre gi barupe kila pahali ong'eyo. Ng'ano onge kata matatu kata achiel. Ok en kata ja matatu sector. Onge chieng' ma Charles nosendiko na barua mobiro nwarade. And then adwaro ni sama waloso wach transport sector wagol siasa gi interest moko oko. Mani makoro wach cartel be donje. Koro ayie ni mondo warad kod transport sector. The word yohala is very wide. Adwa ni war restrict wang'i mar joma timo business mar ohala mar matatu, mar transport, public transport. Warad go bang' ma Charles nika waboloso wachak kaka wanyalo negotiate for Monday wa discuss route plan. To wang' ni gima kwayo gi public ka giwinjo ka deal ka discuss gi jo matatu gi jo transport wa discuss jo matatu kikichako lunga bura makoro lokore kara moro ma koro yan gimo nya negotiate onge. Mage buche bila mo kanyal de. Wabed gi bura piny, bura miluongo ni structured. Obi gi joge kaka jomoa gi jo sako moneno kama important wabed mondo wa agree wa discuss weche mamolem wa discuss weche ma town service wa discuss weche mag such all gik mowacho gi wanyo discuss wach insecurity kila kitu mondo wane in case ani wasechako budget ma next financial year wanene ang'o matimre e bus stage ka monego bed ni waloso ang'o molem magidwaro ni wabed watim ne en plan mane reallocation raps mane mwadhi timo ma ensure ng'at miluongo ni Ochieng' Omwa makoro penja gik manono kae. Ochieng' Omwa en achiel kuom joma ok winj gi en obstacle benja matatu sector. Owe wuondo ji gi gik manono mondiko kanyo ni cartel. Obi gi Charles wabed piny. Ang'e no wabed kode e transport committee. Transport committee mwabete kode cha fail to stage mondo matero ke stage. An kaka city manager gi planning mara adil gi transport mobility system in the city. Kata mana golo loche mag niang' mondo gigol giter raburo tamo gi nyaka sani. Koro wan wapango city. Ochieng' Omwa obio join obuya mondo warad. Koro meeting what the structure. Koro meeting kadhiye mag jo ohala. Joma nyo loso ka mago chairpersons mag chirni. Kibuye chiro maduong' chairperson nyonika. Jubilee chiro maduong' chairperson nyonika. Chichwa chairperson nyonika. Nyo wan gi 11 market officials. Ogin cartels. Mago chairpersons mabende respected gin mege gi wuone ma respected e town ka ogin cartels. Obuya emane poko biro na gi joge kaka jo market kanyo biro maka nyonge jo transport eka anwoyo kenda wacho ni issue mar jo lamb lori opogre jo Garissa Lodge nyase rado go kendo pod warado kendo mande arado gi jo Garissa Lodge jo Apindi Street waloso gi chairman gi issue mar jo nyam lori opogre completely. Gin wach gin osedhi e court ma judgment nosetim. Gin ging'eyo maber ni gima koro waseloso kod for years gima koro wawacho gi jonyam lori onge. Gin gichak prepare kaka gidar. To kaka kobuya ka jonyam lori onywande jo matatu sector koro loso brotek nikech gikone go wach transport mobility to kelo jonyam lori koro weche bet matek nikech koro mane makoro cartels donje mathage.
Koro from Monday, an awacho ne onge wach, wachak loso. Agree gini, watieki, achaka tinga tere cabinet. Nabedo chair gi governor. Anyisi ya cabinet ni, nyocha wachaka rado go jo transport sector, barua mane gindiko, proposal mane gingo, wabe wamiyo gi route plan makama, koro wasiyire ni watimo kama. Aduoke cabinet. Lakini weyo ng'ato ni koro ema koro dwa chako ndiko barupe kia balo kiwo gi fees kia ng'ona ng'ono mago to koro ema cartels mage cartels mo wacho koro kwekende boma en marwa gin gi wuon chi moro nyikwa gi no par ni nwatiyo kod maloso boma Kisumu sani ber ji puoyo gima dagi ma umo yani stage migo e kor mtoka ti dwa ke gi thuon ng'ato yaw stage kuma dwaro mano to kata mana obuya ni dabe ni site manje sani okonya liye obedo kada dabe ni na Abala Wanga mubed kaini okonya yie ni ng'ato dhia stage moro kamoro ene ketho maber ero kama na inya to watieko to kinyiso wach mar laro vibanda mabende Charles bende naseyo ni nitie kaka nitie we ane will gi kanyo gima timo molem ma Charles omuwa ketemo wache weche manono o avoid